kwa menyo ni ukiny makawuono. Kopogre gi mano bende od bura mar senet bende nitiere kod committees mopogore ma bende odiochieng' makawuono bende nitiere gi rombe. E kaunti ma Kisii odhiambo manyoro bende Kamiti mano mar od bura mar senet bende nodhi limo kaunti ma Kisii odiochieng' manyoro. Mano kamiti mochung'ne ndiko jotije mano mar senet. Odiochieng' manyoro ne gidhi limo kaunti mano ma Kisii kama bende ne giromo gi governor ma Kisii kanyakla kod county assembly members mane kaunti ma Kisii kama bende moko kuom okenge ma bende na gidhi rango en kaka chudo mago mag jotije kaunti ma Kisii osebed ka itimo. Inyalo paro governor ma Kisii Simbarati kano ka otelo mokwongo ginore ma bende notimo en mar fwenyo jotije manyawawa kata mna ghost workers. Nyaka sani kamiti mar od bura mar senet bende dhi rango ni jogo mantiere gi ng'ol mopogore kaunti ma Kisii bende osebed kichulogi e yo makare. Mamoko ma bende gidhi rango bende gin omenda ma bende oja chulo jopuonje mago mag ECDE kata mna nursery duto te ma bende na gitimo. Koro nyawadwa mantiere kaunti ma Kisii Crispin Otieno biro bedo ka miyo report makama e yo makare. Kopogre gi manatiere